wane dwe manyien, chien Osemoke. Kendo liel. Anomondi makoyo. MC Jakakamega Spandita safu goto miso. Ang'o momiyo igero town tugo uwi? Apenji. No. Kawan kod ng'ur. Hey. Kabro sugero noa. Yes. Kisumu City men Europe. Uloko nam nyando. Kata ura nyando. Floods, nobedo kanyo for how long? After the rain season, 20 minutes after the rains. 20 minutes of destruction in Europe is not possible, is not wanted, cannot be justified. Go to Busia. What give me what talking? Busia in a village. This is Europe. Europe should be Europe and Nyakuneni Samugero town, what one Europe be? No, but Nyakuneni uyao drainage. The city manager no go no what you do. Mr. Demolish Abalawanga. Dr. Abalawanga, Mr. Demolisher. What any one? Committee of experts. What the form committee? Engineers to look into the drainage system because kachantie blockages mange. You need to understand the situation. Yeah? Wanka uoyo, oyo inori, gijwa sick. No. Wange ni injaje yaro, wange. Osemoke. Kendo liel. Anomondi makoyo. MC Jakakamega Spandita safu goto miso. Woda bandu. Hey. Siaya County. The great Siaya County. Hey. One code dano Ariyo. Yes. In fact, wacha ni adek. Dr. Okut Chungo. Ateno Chungo rege kusulu chunga. One called the Working Constitution. His Excellency James Agri Bob Orengo. Natmara dek. The first ombudsman. Yes. Laktar Otienda Molo, senior counsel. Jadek gi shiango in common siaka. Political interest. Yes. Marango. Political interest marango. National and international. You know, Otienda Molo is an established lawyer. James Agri Bob Orengo. Brilliant working constitution. Yes. Eloquent. Sia ukawo siasa mar BBI utero nyasi marwa ko chief nango. Donc siasa dongigo siasa. Kata kan nini No. Kata kanisa. Dongigo siasa. Kanisa kwa siasa. Siasa mane. Siasa no chakre mwa bwana. Siasa no chakre mwa. John the Baptist girikane jao yo ODM. Iwinjo. So, BBI politics igo everywhere. Church, enam, kaji lupo. It's okay wase yie. Okunyal kao BBI politics ni udhi pingo baba nyasi marwa ko chief. Onge ngamose pingo baba ekini. Iwinjo. We are only giving out our opinion. Divergent opinion. Opinion you keep to yourself. No. Wanu wangeni gima babose wacho okwanyal pingo. Katamana TJ Kajwang no wacho nama. Inge baba moingoa. No. TJ Kajwang no wacho nama. Niene Chief Justice Marjo Payne. Yes, the People's Chief Justice. The People's Chief Justice. Kaka sani wangi iluongo ni the other People's Chief Justice. Marete. Mangao. Orito migo na mondo bi swear hii. Magungi. Koro. James Agri Bob Orengo, senior counsel, the Working Constitution. Yes. Dr. Otienda Molo, senior counsel and a brilliant lawyer. Yes. Kaito gi Dr. Chungo. Olongo ni Dr. Chungo. Kaito gi Samuel Atandi. Mano we ne wiba wilgo. Werigi hon. Weligo. Pensela hon. No makolwer. I mean Joalego. Nyere mbola. Wawere go. Pinyo lony. Okinya ka okom mar plastic. Tidiro go chopa. Kom marango. Plastic. Makati mejogor. No, wait a minute. Mano was the weapon of choice. No. For Joalego. Iwinjo. When a situation calls for immediate action, you act with whatever you get into your hands. You are right, Joalego. Gimanu keto goda chiel. Kitayan mo udiro koyo. Yes. Ilungo ni political tolerance. So kunya yaji aoya. Mago ilungo ni uncouth behaviors. Dok chien. Ilungo ni factor moko lungo ni uncultured practices. Nyaka wa embrace iwinjo political tolerance. Kindwa. Nyaka wa embrace our opponents iwinjo ayenje wa uru. Ayenje madongo moko okele shima. Uyanyo ngato mamisungo buo. So we must embrace political tolerance. Kaito bende. Sama embrace political tolerance. Jo siasa wa bende. Kisa yudo nigi midhi wacho no kamidhi wacho no nyalo kelo kuko. Stop it.
man another political function kaka strategy minyalo kete godo yo mamuol kamono watimo ngowa wabed ka wa enhance political tolerance. Omiyo gima notimore Alego akwedo uduoko wa chien ok ni uduoko ru chien uduoko chien kaka jo Central Nyanza uketho nying thuru wan samo ketho nying thuru no wan okonyo wakonyo konya ketho mondo med ketho kabisa to wan wakomo to walupo to wagolo kodhi Osemoke kendo liel ano moni makoyo MC Jakakamega Spandita safu goto miso woda bando wadugu mana Europe ka the great Europe stadium osechiek piny pek tarik achiel watch stadium dong tarik achiel wabago Madaraka Day wan Kisumo wan giwelo ndugu yangu mdogo gi ndugu yangu mkubwa yes biro Kisumo ka ineno ndugu mkubwa sani chwe wa umdoga ne ndugu mdogo still recuperating sani ngene doga met sani doga met ma gimona mara mukelne karin kacha nge makoso donjo yes koro tarika chedu mara auchiel mano dwe manyien wan kod welo Kisumo ka ibedo the first Madaraka Day mabedo celebrated in Kisumu County yes wapamo kendo wamoro godo kabisa and we are going to have one venue iwinjo man iluongo ni Jomo Kenyatta International Stadium mano mambo leo kasto wadhi bedo gi grounds adi wait a minute grounds ariyo mine Prophet War grounds gi Kirembe idhi get big screen idhi ne TV maduong iwinjo nikech wadwa control flow marketing okay the numbers you know about Jomo Kenyatta it's called Jomo Kenyatta International Stadium. Yes. Stadium. Yes. Ma international. Mo kinyal pimo gi mane oparanyo gero. No. Okay, kakoro mae miluongo ni international stadium ne. Yena pingo gi moro kwane no karash. Ok na pingo Europe gi governor. Adwa penji penji. No, wait a minute. Poda ma wuoyo. Haya. Ka stadium achiel ni, we spend 100 million designing the stadium. Kipimo gimana mana bedo design go Kakamega ok chopie adwa penji mara reyo ma ni koro gero ni ma international stadium podo wi wojo Kisumu no ma ok nyal gima gero no Oma Bay kelo mabeka wuoyo Europe unika longo iwinjo Oma Bay wajie ni wan wajo gwen man is okay ane mawuok Kakamega the Kakamega stadium is being built in phases iwinjo in phases yes nitie bedmos nitie phase 1 mane pesa ne wuok kasto nitie phase 2 iluongo ni upgrading kwa wadhi mos total cost marka Kakamega stadium Oma Bay gogo kod Nairobi ga to gingio stadium iwinjo pesa stadium agribusiness ujamo yote iwinjo kaka jo Europe onge badore ne piny when we challenge you mi wacho kanyo ni Kakamega stadium and build obedo build in phases yes you spend how much but adwong isi gimoro no penyo bedmos the national government iwinjo national government pumping pesa iwinjo so ibo yudo ni the total cost mar stadium mar Kakamega is quite higher than even this 150 million wadhi mos iwinjo marunier pesa koko marango to is project this is a product iwinjo okonyal kero umecheswa Kisumu ka eremaru ajada Kisumu aluto mbulu Kisumu kinyalo na jauma be gimono ko kutimo wango maber wan Kisumu iwinjo do mujo ginene uno jo Europe wait until the president inyalo iparo ni president nyalo biro yao gima oken international no penji president Nairobi kalo na chopo Kisumu biro yao gima this is international stadium with nini mketo nwa picture ka gima ni ground pogore ma picture ma stadium machon ma iluongo nini nango stadium ka chokcha Osemoke kendo liel anemoni makoyo MC Jakakamega Spandita safu goto miso wadi Migori county serikal matiyo governor Zakaria Okoth bado manu budra pogi ochako bukore kendo ok ni wago governor Zakaria Okoth bado ano kadwo boye wa governor koro kai maro imo kamano afadhali wadhi kata Nairobi watch BBI national oh no okay governor Zakaria Okoth bado ne rally moro apa ni mani rally kusoma chokruok moro ingeki mochako bukore godo ni Nyasaye otimo hono kipa Nyasaye otimo hono namo video nika BBI manwa paro ni bercha sani koro rach nima otwona ngo nima miliamo mara tai mano dok mane ni gini ni Nyasaye konyo ni Nyasaye chungo BBI ni BBI ni Nyasaye chungo namo
Ni magi mamiriambo manatari makuma tero waonge. Governor Zakaria Okoth bado. Itelo na jopiny. Pod wanuoni ka em. The last time waneno record marwa. Inu wuon ni chunge platform. Kiwuoyo gi jopiny. Ni nyiso jopiny. Ni wan kaka jo Migori. Wane jo mukalo BBI ma BBI. Adwa penjo. Despite Governor His Excellency Okoth bado Migori County kwedo gini dong nyokale bunge. Nyokale. Yes, nyokale Nyalodia with the majority. 24 MP. In fact, majority. National Assembly no achieve 2/3 mar kwan mane dwaro. To koro adwa penjo. Ruto muwacho gani Ruto nigi numbers. His Excellency opek. En gi wabunge gi chok bekalo dog owuoro. Ka mheshimiwa Kimani Ngunjiri. Onesmus. Sitapigia hiyo kitu kura mimi. Tusitishwe. Sasa nikoro. I Onesmus Kimani Ngunjiri. I hereby vote yes. Nyarodia. Olwoko wodu Samuel. Kimani tieka enia. BBI okutugo. Okentuk nyithindo. Iwinjo, we need to move as a nation. The most important thing is not about the constituencies. It's about bringing the nation together. That's why we vote for BBI. Which is okay. Yes. Koromio, ne Governor Zakaria Okoth bado. Onge gimose kethore. Wuod rapogi. Kata kamano, in kod nyalo mar loko pachi nikech pod wadhi referendum. Yes. Nikech gini at the end of the day, wangi ber gimoro mopogore kod rachne matin. Adwa penjo. Sani koro biro ne jopiny. Assembly nyocho sepuodhe. National Assembly osepuodhe. Kore nyocho puodhe. Nyocho tuoka ninu nikisumbua kanino wapro nine wapuodho Lancaster Constitution. Kisumu adui giridang kadhe Lancaster dogichane giyalo gidholuo. Ni Kakamega County. Kakamega County nino puodho Nduru Land Report. Mago miriambo. Iwinjo gichano kalo Nyalodia biro ne jopiny sani referendum biro aparo ni July ka. An gima se fwenye siasa ni ok pingo baba go wad gima duong. Okay, Martin, okay, Kipengo. Yani rachi kinyono siaya. Osemoke. Kendo liel. Ano moni makoyo. MC Kakamega Spandita safu goto giso. Wuoda bando. Gikone wuod bono yudo gimoro. Justice William Huko kelo. Yes. Wuod bono. Wamor, koso piny mor. Piny mor. Nyasaye mamor. Ano kamor. Okimor why? Chief Justice dangu mi President mar Supreme Court. Kura penji. Judge. Apenji. Yes. Chief Justice obede court mane? Supreme Court. Justice William Huko dhi bede court mane? But odi bete bath mama cha. Manyiso no dhi bedo Deputy Chief Justice. Koro in sorts. In sorts. Eyo machiek. Oluokwa kanye? Dangi miwa number 2. Wago garungu. Nikech king'iyo kata mana Justice Martha Koome nyocha wamiye ero gino samiye ndio. Ojai gadi. 69. Retirement age 70. Aya. Dogma William Huko chwa. Oyuma na. Anadwa numisa ngama dhi lando. Ido no nyisi nawo. Ngama dhi lando ni I hereby dismiss this case with cost. Go back to elections. Koro doke election ema mori. Go on direct. Mano mori sana. Go on direct. 2017. Benwa doke kura. Dong nukwaro wani kikwa doke koni onge tiada. Iwi nga ange nga. Iwi jo aro go on party. Dong no party. Mama jato go on direct so what you want. It is about elections. Mano mari. Ansa mangi manyi kuma intia aonge. Koro. Supreme Court ni. Tich ni madunge nango. Ngato no penja. Tich ni nango. Court nango. Mate Supreme. Yes. Okota. Nyocha ngisi ni mama chakosa donjo kacha to dhia pisa Gideon sachiel gi nus. Oya pisa nga. Want to premium tier scale. Oya pisa nga. Gideon mane? Moi. Gidi. Gidi. Ka story tire. Kuma dhi onge. Wawacho gokinyi kuma dhi onge. Yes. Puoch gi pak ne tich mabende JC notimo. Wang'iyo ni sani kaka oganda luo, oganda onage. Wanyalo bedo korgi manyalo wacho ni oyo okwanono. Wuod bono ko yudo gini, gimolado onge. Nyocha wanyiso kae ni nju dwaro gik moko te kudwaro samoro nyalo bawu te. But gikone oganda ni oyo jogi sechung kodwa maber. Justice William Huko bende en wuod luo ma wiye ler wuoy mochwenyo wechego mag chike. Puoch gi pak kidonjo kanyo parwa. Haya, koro mama chano biro. Na man. Iwinjo excellency. Mama chongero wako. Angi modhiera ilongo ni ndugu Samia Suluhu Hassan. Okay, ndugu bwana. Jo Tanzania luongre namo. Okinya luongo mama ni ndugu bwana. Be bera hier. Neka ka rais norwako mama. Ndugu Samia Suluhu Hassan. Owacho ni tunaelewa kwamba
tuna uhuru wa kufanya biashara. Yes, soft spoken. Eloquent. Lakini sisi pia jueni kwamba tuna suluhu ya kufanya nini? Ya kumaliza mizozo na manokoro jahoma bechurgi Kiswahili. Hivi ndio. Ndio wacha ni tuna sisi pia tuna myself yani suluhu. Garwacho ndio tuko na suluhu. Sisi pia tuko na jina langu mimi hapa. Tunaweza kumaliza mizozo. Manoja siaya. Kizungu winyo mane kiusasa. This is the moment we've been waiting for. Yes. What about our African the Kenyan woman? Where is she? Winya ke chorge ke songo. No. Mine ma Kenya gi. Iwinjo. Gin por gi gore, iladore, ilaro chuo, mama chato osekao piny kanyeriamo. Adona correcti on national TV, Lolwe TV. Kenya kasani, the year 2021. This is the year for Kenyan women. Chake Chief Justice. Yes. Justice Martha Koome. The first woman Chief Justice in Kenyan history. Amadi. Haya. Chief Registrar the judiciary. Anna Amadi. Nyaruturuaka, nyakinoni nyaruturuaka. Ana Amadi. Haya. DCJ yadunga. Mwilu Philomena. Jaodunga. Nata yuwati ndata. Jaodunga. Dongo ni mbia kia wakosi. Mano Jaoda, the longest serving attorney general Marpin Kenya. Koro giwacho dhok mane. Amo Cecilia wako. Mrembe mramwa. Koro kikane mrembe mlamwa. Ungiso dako ni shina. Soko dagani denyo busuma. Wati ndata wako. Koro in short. Wagoyo atua malach kendo wamedogo atua malach ka piny Kenya. Which is okay. Which is right. Yes. Wamede timu mang'eny mondo mikochopo 2022 wamede kwan mag mine magin jotelo. The women folk must nyaka giwuogi gibe gidhi fight for this position. Correct. Everywhere in every sector. To ginyalo mana wuok ka un joma chuo kaka wuode banduka ok ni kama mama moro chung ni dwa chung odwa laro lemo moro ni to usoko wange uyanye ayany mudiro mana koyo. Mano wayiego, but nyaka gingeni they can only move forward ka giwecha mofea. Yes. Ni Tanzania machamo fair. Ni kanye. Tanzania. Chamo gin discipline. Lo gichamo fair. Maka chamo bajia. Iwinjo. Gise chamo fechi. Nya Tanzania okunya chamo fechi. Gimuo to biro. Naomba nikurudishie ni nauli. Iwinjo gimuo ama nanunua bajia na nauli zako. Kenya ka ichamo fair to gindi lueri. Sani podi chamo fair. Gichamo fair. Ichamo. Aya. Kaka chamo fechi mano ine mefuo. Anokori becho national TV. Iwinjo magojo mose chamfechi. Nyaka bonde dinyi orabuoni. Omiyo let us embrace women. Nyaka wamigi mijingo. Iwinjo women can. Iwinjo mina nyalo. Yes. To gika example mar mama Samia Suluhu Hassan. Decorum. Iwinjo bodyguards pek na rubi. Mama chano go biki sumoka mondo miya jaode okawuon nyaka wamiye jaduong moro. Jadu mane? Nyaka wamiye jaka julu moro. Urami kusumuda miye wutseme. Ubwanga yalo churi Kiswahili. Osemoke kendo lie. Ano modi makoyo. MC jaka Kamega spandita safu goto ngisa. Iwinjo awinji. Nyaka wabed watigi wa social space. Okinya keta neo kichwanyiri gi jaodi Facebook, Twitter, YouTube. Iwinjo. Kuro team na wacha na nyaka bed responsible. Chon gilala. Ne wan gi mine. Iwinjo ne gimiyo ji direction. Kuse chiemo udhi un kama dek malo kanyo. Udhi malo. Dani biro kanyo. Nyakwara bede uruga mabede kishire uru. Iwinjo. To tine makosa moro matin. Gimoro moyuma. Oyuma moro matin. Aki, this guy has left me. Aki, I'm on my own. I'm selling my Facebook account. Uso nenga. Ugama chuobe. Gimone go benu timo. Kin gi mpango ni mar mpango wa kando moro. Bed ngamo riere. Wachnya wacha mikae yo nyieki moro nitie oko ka. Ano ko igero jokarachuon. Gimantie ka and you must be kata kin gi nyathi oko. Iwinjo wanto ko yienwa wacho. Okoyini wacho. Kata ko penyi ni nyithinda di. Okiwache. Okinya wacho ni nyithinda de. Kiwacho tangma timore. Inyalo wacho ni an kama. Okinya wacho the number. You can't quote the figure. Itima sign language. Alafu moko ni ka. Osemoke. Kendo liel. Ana modi makoyo. MC jaka Kamega spandita safu goto ngisa. Koro goda bandu.
wan ka kod jo siasa ang'wen. Yes. Kanya kod duoga. And very important. Wan kod Mheshimiwa John Badi, HSC. Yes. Mano jaod bura ma Suba South kendo jalo ogai mag jod bura matini od bura. Is he an economist? He's an economist. Yes. He's an accountant, an economist. Wan ka kod Mheshimiwa Junet Mohammed. Mano jod bura ma Suna Maugwe kendo achiel kuom siro mosiro jakom. Yes. Baba. Base koma chelo wan kod Jimmy. Jimmy Onyamayanga. Jimmy Onyamayanga, senior counsel, the working constitution. Yes. But the kanyo one called Dr. Otiende Molo, senior lawyers, senior lawyer, brilliant lawyer. ODM. Gima koro sani diera. ODM uni. One ginga. I mean, you cannot just. You don't personalize. You cannot personalize a brand. ODM okena ena chama mora kaka PDP kaka PDR. En chama serious. You must call it with decorum. Call it with decorum. This my certificate. Orange Democratic Movement. It's a movement. Orange Democratic Movement. Yes. Kakidona duongeno. But where is the D? No, there's no democracy. You said the democracy, American democracy. The longest the longest country. No. Makejo molon to gionge democracy. There's no democracy in the world. Koro. In kido bedo gi democracy the bedo we. Okay, koro ODM iwacho ni onge democracy. I confirm. No, ODM it's internal democracy, it's a guided democracy. Koro marunia ni internal koso guided. Guided. Iwinjo. Guided now. Ibe odin gi democracy ma free. No, nyaki bed gi guided democracy. Okinya keto jaodi ni. Eyo machiek. Itetea ni Ajimi gutiende Amolo kozitetea Mbadi gi Junet. What I'm trying to say, one kaka jo party madongo. One kaka gajwangiri manwa form go chama. If you're not loyal, you'll be shown the door. Koro ng'amok loyal. Makmanania. Ka ng'amo sechungi baba igni gitemo tetea ne baba en Ajimi. Onyamayanga. Jachendo nyalo kwale. Koro jachino kwal. Aya, jachino kwale. Ka jachino kwale. Ang'o mono ne ng'ato ni oyo jachino kwali. No, gima ODM no nego beni timo. Mbadi no kuuru. Wacho tuoni no horo message. Mbadi kaka chairman. Iwinjo structures, intie structures mag party. Sifuna be poko woyo linga thi. Chama kuon. Iwinjo onego beni udwano timango. Usamon jog internally. Tuwoyo gi joge okniyo ulabaluki la sato one year to election. Okay. Ero mane se wacho. Yes. Adieri makende and you democracy manitiere chama tema Kenya ka. Kumotero wa oge. Kadwa penjo. Jogi no somo nini BBI. Donge? Nani Otiende Molo jailak. Why couldn't they give Jacom direction ni bwana ginintie gi loopholes mo? Angoyo giwewe gini se okale mo the National Assembly Jacom gini rachko. Magango what did you wacha dieri Jacom wadwane wakony. Sama gi moro dhi marach to waneno ni ka gi kanya ka wanoki moko kapok atima ng'wadhi referendum. Okonyalo bedo ni wane mokero ne oganda duto te to kwane ber mar gimo kero no. BBI ber ndio. Okonego beni wapuodhe kaka enno e sama kwan makom magor buche moro mo 70 odhi kanye. Katek odhi kanye. Iwinjo the lost BBI indi. Mondi ikade odi. Wan gimonge gima Raila osewacho anakia pingo sikul mipingere la be akia. Osemoke kendo liel ano modi magoyo MC jaka kamega spandito kawuono kunisa musonga kawuono damoso jopiny joneno te mag Lolwe TV joneno yote wholesale adamoso mine makibuye kawuono ilo moso mine makibuye gi Jubilee Kondele anamoso mine ma ginene ka Kasaweno ka Casablanca adamoso jopamo our sisters ilongo ni service provider sani wan gi wendo Iwinjo welo ko approach, can you try and speak some English? Wan gi jojeshi, wan gi nis, police ng'eny Kisumu ka. Kata police ng'eny Kisumu ka, ng'eny Kisumu ka bende nitiere nyari India moro biro ka oriyo record wande akor nyari India. Wach malicha ino. Okelo Yuma Tanguru rwak mask, otherwise ibiro hinyori. Ere mask ni? Mago mena. Oingo giri India. Nyaka jumano mana makiny Lolwe TV cheno en Osemoke kendo liel ne ano moni makoyo MC jaka kamega spandita safu goto ngiso gini en marwa